Beno Nyach. Billion antiere iri. E paro mara ken mar chik makoro kama kochope od bura. Jod bura giwegi gin mida golgi. Moko kuom gik tima kare jopiny winjo kamano kotena IBC tino oyo wan ka waloko lwetwa oduok gini mane od bura mondo mi oloski kendo ket chikegi obed e yo moro makare. Erokamano Cleophas. Amor ka winjo ka mheshimiwa wacho ni kech ng'eny mheshimiwa kila ng'ato pongo ng'iyo ga an. Keche king'iyo election mondo ibed elected oken tich mayot en a long process. Koro sama ise go through that long process to iyudo ga seche moko bende jiwere ga kura matin onyo ng'at opponent ni weyo go kura par wacho na arita tie nus bang' kanyo tigo half term koro substitute koro amor ka mheshimiwa wacho ni seche moko laws ni samwa iloso ng'eny wang'iyo ga mana wan seche go to gidhi bedi parliament for many years nyalo bet kuro to en tam ma ntiere transition koro mora en kwang'iyo ni seche moko ntiere joma tiyo maber kata kidwa luongi half term to tiyo maber to jopiny bro tamre nino but onego bed ni wantiere kod structures maber ma guide kaka bende mane mamiyo bende jood bura bedo kod luoro respect kod bende tiyo ni jopiny maber. Koro amor no at least en conversation ma wasebedo go elections subsequent elections to pok wachopo ga e platform kawuono ni to aparo ni from Gen Zs king'iyo joma nyotero report ma recalling no even before this IBC kanene ochuog neno wacho ni gintiere kod request machiel kuom gine neno Kikuyu constituency ma jopiny dwa recall members mag parliament to kaka osiepna wacho ni en gima lit ahinya ni maro MCAs to ni line maro MPs to por ne ko gen sure gidwan mondo ywagi nade but it will be in order ka wantiere kod procedure maber ma nyalo timo bende procedure no onego bed kaka mheshimiwa wacho oken ma inyalo chiwo go kiny to chona an bunge no osejoga kaka loso ga nyoro losi liel makber na wan waluonge koro warikole ko bedi ntiere procedures maber masami i-recall jatelo keche election process oken cheap to bende oken gima yot koro mane kaka paro ni nyalo betie mondo wabed kod ratiro no and most of the time nyaka bedi gima provoke koro Gen Zs at least gidhi betie i platform ni gini joma neno provoke conversation no mondo wabed kod law ma guide kaka wanyalo recall MPs magwa. Erokamano ahinya.